wantiere gi nonro mosetim nikech pesa ma wawacho ni en gima ng'enyne waluonge gi dho ngere ni on source revenue. To nonro mosetim kendi pile higa ka higa itime, and institutions kaka matiyo godo milongo ni county governance watch a lot of times igwelo wa kendo iluongo ni mondo wadhi watim evaluation kata mar bende golo paro. County governments wa nigi gima waluongo ni on source revenue potential ma en annual manyiso ni higa ka higa mar raising 260 billion. Manyiso ni en pesa maka counties nyalo timo gik moripo bed ni gitimo dealing with the challenges kaka ng'enyne ma wasewacho kae kaka mibadhi, corruption and all that. En pesa ma king'iyo pesa ma waluongo ni equitable share ma en national government ma sani en 400.1 billion. It means ni counties wa nyalo save half of pesa ma a national government. Ma en pesa minyalo tigodo e addressing priority issues manende wawacho ka. Kech ng'enyne japiny ni en gi dwache modwa ni mondo tim kaka osewacho, to government bende nigi its own priorities. To gimomiyo counties poko achieve this on source revenue potential kata omenda ma gin giwegi giloso en nikech, for example, gi over target. Siaya County king'iyo budget ma mosom sane panen masani kata mokalo, on source revenue pesa mane giwacho ni ginyalo golo gin giwegi ma ginyalo choko nen more than 551 million. To king'iyo potential momi Siaya en almost a fifth of that, 151 million. Kuri penjiri to ere mechanisms ma governor gilange dwa tiyo godo mondo gi pesa magi propose the 5 times ang'o ma gidwa timo gini. Ere ka gidwa support jopur, joloso ohala, jok manigi liquor businesses, kech kuonde ma county wan gik miluongo ni streams manyiso ni gin sources of this on source revenue. Obed entertainment tax, obed fines and penalties, jok ma samoro mako kande isoe gini, obed pesa michule siptal, obed pesa ma samoro ichulo miluongo ni agriculture transport kitimo agriculture katitingo gik mopogore opogore mag kilimo from one town to another, obed weche mag evaluation kata ma land rates and all these things. Ere mechanism ma Siaya dwa tiyo godo mar mondo gi chok godo pesa ma potential momigi by SRC and other institutions, by CRA and other institutions en 151, but iniwacho ni en 500 million. Ang'o midwa timo? Kidhi Kisumu no wacho ni gidwa choko 1.9 billion shillings, to potential momigi to en 600 million. Ang'o no gini midwa timo? Ting'eni sama itimo planning mar budget to gini gitiyo gi potential cha. Omiyo ng'enyne waseneno ka counties wa over target kendo gitimo estimates manigi malo kabisa molo gigo manitiere kata streams mopogore opogore. County assemblies dware ni mondo kony counties. Nyalo bedo ni counties timo mana gima sirikal mamalo timo. Nge sirikal mamalo bende wasebedo kwaneno ka budget misomo ng'eny moloyo kata omenda minyalo choki. Mano kendo nikech kaka ne winjo wa moro wacho ni nyithindo neno mna kaka baba timo. To miyo koro mano be nyiso ni counties wa sirikal ma kor gwenge bende timo mana kaka national government timo. To nikech policies, advisories ma county governments tiyogo work from national government, particularly engagements with the Treasury and Intergovernmental Relations Committee, aeto wan gi CRA mabende tiyo gi counties, but a lot of the paro maleo ma itimo wuok e institutions kaka mar Senate. Koro ineno ka example malong'o ma counties dwa tiyo godo mar mondo gi achieve godo targets gi is not very clear. Kwa kanyo tawacho ni county assemblies dware ni mondo okony county governments. To Tom gi an kod in be waseyie ni capacity mar jogo ma wagone gi kura. Koro ma dware ni mondo japiny mondo winj ni county assembly oken ot mar go siasa. En ot ma katiba omiyo gik moko adek moripo bed ni gitimo, to none of those things en go siasa. Omiyo kata mana oversight mar governor through the executive ok en siasa. Ma samoro waneno impeachments. To king'iyo kata mana penjo ma senators penjo sama governor bedo impeached, to kata mana MCA manendo propose this impeachment motion tame duoko nikech en
place moripo bedni services bedo delivered oknigo siasa. Adwa ni mak parono gi kanye siasa kanyo Osido wadugo adwa ni wadhi e kaunti ma Mombasa watudre ko jafambo kaunti ma Migori watudre ko jafambo maro e kaunti ma Migori mano Jojuma oyawre Jojuma ka intiere kaunti ma Migori okinyi makawuono waneno ka jo Migori osedino dara moko kuoma ohelni bende oselori e kaunti ma Migori gisani inyalo nyiswa ni lwasi chalo nade?